Siasa medo mako mach nyakorom gajuang kawuono kweth marenda mwananchi na gotach Kisumu kweth machielo mar Linda Ground mago mag yude ne ogotach Malindi kabinet etat Kenya William Ruto kawuono ni tarakanidi wamilere cheno ni maro imore machiegni ahinya geno mara enirio makare tari prayo kod auchiel dwe mar ang'wen gana ariyo prario kod auchiel en Jumapil mogik mar dwe ni mar ang'wen machiegni ahinya waikoni weche mathoth nyaka mago mag tuke kama sewe koro ndiko historia mar tieko marathon matin ne seche ariyo wamiler nyakorom gajuang okodwa mbaka lai en ariyo adek ang'wen nono kabinde wanti live kachi Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachal gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuod weche. Race. And today, Sebastian Sawe has taken London Marathon by the scruff of the neck and he has sprinted away from a world-class field. Sebastian Sawe oringo ng'wekinda e bwo seche ariyo kama koro keto historia e piny mangima. 2027 Linda Mwananchi nyaka bed gi presidential candidate. Kweth Linda Mwananchi koro lando ni gidhi bedo kod jalar kom tend piny Kenya e yiero mar 2027. We couldn't have gotten a better deputy president for the Republic of Kenya. This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Jatend piny Kenya William Ruto medo po jalupne Kithure Kindiki ka oseo jogo maparo ni obiro pogore kode. Machiegni nyakorom gajuang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Ukeyo. En historia eng'we kinda tok ja Kenya Sebastian Sawe ringo ng'we mag London Marathon gi seche mapiny ne ariyo. Naka jafom marwa James Opondolero Sawe owo rekod mano makige ja Kenya mosendo Kelvin Kiptum mane hondiko historia higa mar 2023 eng'we mag Chicago Marathon. In a true run race. And today, Sebastian Sawe has taken London Marathon by the scruff of the neck and he has sprinted away from a world-class field. Sebastian Sawe ondiko historia eng'we kinda tok ringo kuom seche mapiny ne ariyo ng'we mag London Marathon okinyi makawuono. Sebastian Sawe, it's the world record by nearly a minute. Wow! And just behind him, Sawe nong'ado tol tok ringo kuom saa achiel dakika 59 gi nyiriri adek nono. Mana kodong' mita 200 to ong'ado tol. Sawe nomedo ng'wech ka en gi paro mar wuoyo rekod mane omaki gi mosenindo Kelvin Kiptum mane ondiko rekod mare e ng'we mag Chicago Marathon higa mar 2023. E odiechieng' mar wuoyo rekod jang'wech mawuok e piny mar Ethiopia Yomif Kajelcha manotieko thuolo mar ariyo bende nondiko historia tok ringo kuom saa achiel dakika 59 gi nyiriri 4 saa mabende en mar ariyo piny mar seche ariyo. Kenya machielo Jacob Kiplimo notieko thuolo mar adek tok ringo gi seche ariyo gi nyiriri 2. has lived up to everything and more. Kiplimo's got to be left scratching his head. He's run a world record, what would have been a world record a minute ago, and he's come in third place. He's got to be looking at that watch saying is Marwa Keni Tigista Stefano tieko thuolo mokwongo tok ringo kuom seche ariyo dakika 15 gi nyiriri 4. Jaloch nyiriri ng'we mag Boston Marathon kendo jaloch ng'we mag London Marathon Leno Biri nong'ado tol e thuolo mar ariyo tok ringo kuom seche ariyo dakika 15 gi nyiriri 5 kinde ma Jocelyn Jepkosgei notieko thuolo mar 3. 2:16. And Jocelyn Jepkosgei makes it 5 consecutive podium finishes at this race. Wow, the fist pump from Asefa. She knew she had a tough task today. And just a note to say, yes, she took 10 seconds off that women's only world record. Mwekinda mag London Marathon donje buge mag historia tok jong'wech ariyo ringo saa mapiny ne ariyo. James Opondo, Ramogi TV. Jelcha went with him. You could have seen him maybe set back, and it's already, he's got the wording on the shoe. Has it been rounded up? Because I'm sure it said 1:59:29. Pochgi pak ne Sawe jiabirio owito ngimagi e gweng' ma kwa Makari e kaunti ma Kitui bang' kano monj gi jogo ma iwacho ni gin jokwadh ngamia. Monj mano oweyo ng'at achiel gi rem kendo yudo thieth osiptal ma Chuso level 4. Wachore ni monj ma kamano notim gi jogo mane chulo kuoro kaluwore gi nek mar jakwath moro mane onegi alworano ndalo machuok mokadho.
En monj manyo timore Ngeso mokadho. Monj makoro weyo jodak ma Kwakamari e gweng' mar Sekuru e kaunti ma Kitui gi luoro kod achiedh nade. Monjno wachore ni notim gi oganda magin jokwath mag ngamia. Mano okungo monjo kar timo ohala ka gibayo magina. Mane geto jotimo ohala mane ni e chiro eka bang'e na gichako monjo gi ojalo. Mimi ni mama ya watoto 3. Hawana baba, ni mimi baba na ni mimi mama yao. Nachomeka na hii kazi yangu. Hakuna chakula mahali niko na chakula, walikuwa nakula hii nduka, nilikuwa natoa pesa ya shule hapo, hata mavazi ya watoto nilikuwa natoa hapo. Na nimechomeka yote, hakuna kitu nimeokoa. Nilikuwa na duka 2. Moja ilikuwa pande ya mto, pande nyingine pande ile. Ya pande imechoma kabisa, hiyo nyingine yote imevunjika ikachukuliwa kila kitu. Na hiyo pesa nilikuwa nimechukua loan. Unaona sasa? Sijui sasa hizo nini tutafanya namna gani ili tukompensate. Negi chwegeteo mache duknigo kapok negi chako wuotho achiel kachiel nyaka e miere makono. Kendo weyo ji 7 kowito ngimagi ka oganda bura bende owegi hinyruok marach mag ojalo. Na kila siku wanavamia, hata Kalonzo alikuwa hapa. Anajua hii shida. Na kama anjui, aingia hapa Kamari tumuone. Ni mtoto wetu. Na hicho ndicho kilio tunaomba. Hatuwezi kaa hapa, hatuna amani. Anakula sima huko Mombasa, Nairobi, sisi tunaumia. Tendo bila mapachuka kutana koja lupo gai marobila Eliud Lagat manoti molimbe gwengego oseo monj makamano kakoro gisingo ni chendo matimo nonro sachakore gwengego mar ndhiyo achijego. If by any iota they were revenging, then they should revenge in court of law. I just want to call upon, and I've talked to the people, to call upon them not to take laws in their hands. I've urged them to seek redress in law whenever they are aggrieved in one way or the other. But for those criminals, they need to know that their action will be met by an equal force of the law. Lagato yango ni monjno en monj manyo tim mar chulo kuoro e kind oganda magin jokwath kod oganda magin jopur. Bang' jakwath moro no negi alworano kinde mokadho ka apisa mamoko oyango ne jokwath no monjo gwenge mamwingi kendo monjo jodak makono kane gidwaro kuonde kwayo jambgi. I'm going to put an OCS and reform this station fully. In addition, I want to get a motor vehicle to this police station as soon as this coming week, from Monday through to Friday. I will get a vehicle, and I want to believe when this police station is operationalized, plus Mashungwa with a vehicle, then the children will be safe in this particular school. Lagato singo ni kwan marobila idhi media lorano. Mari darita hinyate kinde ni maskunde koro idhi chake yao netam marario. All right, so. Kweth malinda mwananchi oramo ni gibiro chungo ng'ata achiel e yiero ma higa 2027. Ero margi gi jopiny e kaunti ma Kisumu ne giramo ni jowetegi mag Linda Ground nyaka koro lok paro ni mar jopiny biro kwedogi nikech onge mar dongruok ma gisetimo e kor gwenge. Nyafo Marakal Natieno nochopo kanyo. Limbeno nochakore ayanga e kanisa ma Triumphant kar dak ma Nyalenda, kama josiasa go noloso ka kwedo tiyo gi jonjore weche mag siasa. Tok chenro no mar alam, kweth no mar Linda Wananchi nochako wuoth makende boma ma Kisumo ka gifwayo ne oganda e kor yo. No dhi achiel kachiel nyaka e pap ma Owuor, kama ne giloso gi oganda ka giseyo kweth mar Linda Ground kuom dhi ataro mar chike duond od buch siasa mar ODM. Bende ne giloso gi oganda ka gisingo ni gibiro chunga achiel kuomgi e yiero ma higa mabiro. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jam, wachia wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio? Baba aliwauliza, wewe unasema Ruto 2 term. Nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027? Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo? Na mimi nimetangazwa rasmi kama acting party leader ya ODM na katibu ya ODM ni
Ni nani? Ni nani? Na deputy leader ni Osausi ni nani? Josiasa gonoseo sirikand broad-based magiwacho ni konyo mana jotelo mamoko mabende onge dongruok makelo ni jopiny. Viongozi wote wanakuja kuongea hapa, kuwaongelesha. Wanaambia broad-based ni nzuri na hao ndio wanapewa pesa. Hiyo pesa inawafikia? Hiyo pesa inawafikia? Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Tunasema enough is, kwa sababu Ruto asikii. Hii serikali nataka tuipatie red card. Tuipatie red card. Broad-based government has done a con job on the people of Luo Nyanza. So I want to give the world the scorecard. Hiyo ndio sababu nimesimamishwa saa hii. Ya kwanza walisema wameleta maendeleo eneo hii. Pale tumesimama walituambia wanaanzisha SGR kutoka pale kwenda Nairobi. There is no financing package for that project. I challenge William Ruto atuonyeshe who the financier is. Hakuna pesa hiyo mradi, ilikuwa urongo, there is no money for SGR. Asiwatudanganye. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu. Kumachielo nyakuram gajuang jatenda piny Kenya William Ruto owuok mager kod mane en jalup ne Rigathi Gachagua mokoni olokore wagunda mane ta oganda jo Kenya e yor agoko. Ruto koni Gachagua sando jo dhodgi mondo mi olame karuodhgi. E kineno bende opuo jalup ne Kithure Kindiki mokoni jatich makare kendo onge tok teko kod tiyo gi oganda ne marach. Otanyambagane gi ler. Ochope wi got kama jalup ne Kithure Kindiki ni e gimbi ka opong' kod neema ni mar ne en alam mane obagi bom machuka e kaunti ma Tharaka Nithi. Jatend piny William Ruto ochako diro tonge mage kuma ne en jalup ne machon Rigathi Gachagua masani oyiedhore ni en ye kingi mar oganda jo Masawa madiere. Hata wakoloni wetu walituweka ukoloni hapa wakafanya udikteta. Kuna mahali hawakupitisha. Lakini saa hii tuko na watu, they are worse than slave traders and they are worse than the colonialists. Ati wanataka kutuamulia kila kitu. Wanataka kuamua nani ataongea kwa mazishi. Wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani lazima waombe ruhusa. Ati hata mtu anaenda kuona rais lazima amuombe ruhusa. Ruto okoni kweth maketo serikal tesre onge kod ajenda malong'o ma Gachagua kod ji mamoko nyalo loko godo Kenya kendo bero ngima. Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao. Ati nimuoshe sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Usipokubaliana na yeye, usipompigia magoti, basi wewe ni msaliti wa jamii. So nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana. Lakini ati mtu ako pale, ati nani nipige magoti kwake? The naysayers, wale watu waamini kwamba serikali yako inafanya kazi, we are always very much targeted. Kwa sababu sisi tunaaminika sisi ndio huwa tubanduki. Ruto opako jalup ningire Kithure Kindiki mokoni jatich kundiek kendo ok nyal pim kod Gachagua mane tich otamo mothich apisi. Na mimi nataka niwaeleze, we couldn't have gotten a better deputy president for the Republic of Kenya. This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kujituma, ni mtu mwaminifu. Na pia zaidi ni mtu mnyenyekevu. Hana madharau na hana kiburi. Katika wale ambao
tumepata bahati kuwa viongozi. Mimi nimeona ya kwamba kuna mambo inaendelea huko ya viongozi, mrengo huu, mrengo ule, na ile mashindano iko hapo sasa. Kuna viongozi wanajitangaza ati mimi ndio sijui kiongozi wa pale, viongozi wa kona hii, kiongozi ya jamii hii. Na mimi maoni yangu ni kwamba sio lazima ujitangaze kiongozi. Kazi yako kama kiongozi ndio itafanya wananchi wakutambue na wakutangaze kama kiongozi wao. Judito Maneo Tene Osire Emanyuthulu Martelo Etielo Marario. Huku kazi inaongea ama haiongei? Inaongea haiongei? Kule Kirinyaga tunasema aliye na masikio na afanye nini? Na aliye na macho afanye nini? Aone. Huku Tharaka Nithi nataka kuwauliza swali. Viongozi ama president tulimchagua akuwe anapiga makelele ama afanye kazi? From the work that you have started in health, education, kwa wizara yangu umeipanga sawasawa na inaendelea. The projects cannot be abandoned halfway. We have faith in your leadership. We have faith in the leadership of His Excellency the President. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duond bura mar ODM kweth Malinda Ground kawuono notero campaigns magi e kaunti ma Kilifi kama ne gidhi nyime gi siro tiyo kanyakla margi gi duond bura mar UDA. Telogo kotene kod jakom mar ODM Gladys Wanga okwedo mokalo kweth Malinda Mwananchi magi wacho ni nyaka miluor jotend ODM. Tendo ODM oramo ni gibiro dhi nyime gibedo gi rombe mag rawere maneno ne gindikore kendo yiero jotelo nyalo kelo ne gidongruok. Kama kwani kuanzia sasa kwenda mbele hakuna kiongozi wa ODM ama kiongozi wa UDA ambaye atasimama kutukana yule mwingine. Sisi kama machairman wa ODM, sisi ndio tunalinda ground ya ODM kwa Kenya. Tunapolinda ground ya ODM kwa chini, hatutakubali wale jamaa ambao hawana ajenda, ambao hawana network, ambao hawana sera upotoshe vijana wetu. Tunauza wewe, ulinipiga mimi mwaka 2007 nikakutoa. Ukanipiga mwaka 2013 nikakutoa. Ukanipiga mwaka 2017 nitakubwaga. Hata mwaka 2027 tukashindana na William Ruto tutakubwaga. Sisi ndio chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, kutoka Gwanda Kwale mpaka Tondonye Mturkana, kutoka Tanariba mpaka Nyatika Wabarumo. Tunashindana kuulizana jinsi ya kuleta ajira kwa vijana wetu. Tunashindana kwa kuulizana jinsi ya kufanya mpangilio ya afya iweze kuboreka. Jagore migao marita Dr. Raymond Omolo onyiso jo bodaboda e kaunti ma Homabay mondo mi othegre chuth gi jo siasa moko madwaro margi en mondo giti kodgi mar kelo tulo kod koko e rombe mag siasa. Omolo koni sekta ma bodaboda en sekta maduong' ma ok ginyali ye jo siasa ti gode chopo dwachgi mag siasa. Ali Abich ni gileko e kaunti ma Homabay. Eromo mara gi jotend boda boda moke kunde chung'ute buche mopogore kaunti ma Homabay. Jagore migao marita Dr. Raymond Omolo ne okoni sekta mar boda boda en sekta maduong' ma ondikore were mathoth e piny Kenya manyaka miluor. Ne okone jo boda boda e kaunti ma Homabay mondo kik yie ti kodgi gi jo siasa mar kelo tulo kod koko e rombe mag galamoro. Ka okone sekta mar boda boda en sekta maduong' ma ok nyal tigo mar nyayo tulo, kama ne okonegi mondo githegre chuth kod jo siasa madwaro margi en tiyo kodgi mar kelo koko e rombe mag siasa. Ka higa manyien ochopo ka ji dok e yiero, piny biro yiero jotelo magitimore nade magidwaro kaluwore gi kaka gisetiyo nang'owa gisetiyo ne jopiny. Omiyo adwa nakwa ogandawa sana sana jo Homabay thurwa ka wabeduru jomohero kwe, kik wathu jotelo. Jotelo bende kik wayienegi othuwa. Kik wayiene nyithindo kata vijendewa sana sana jowa manie boda boda ni dwa ti kodwa mondo wakel tulo kata wakel masira
Wang idwa chuo ng'ato pala, samoro idwa wang' gir ng'ato, kata idwa wang' od ng'ato. Wabed jomohero kwe. Nikech mae dala gi PS mochung' ne weche arita kwe. Ok nyalo bedo ni walando kwe e Kenya mzima, to kwa biro Homa Bay ka to waonge kwe. Sama josiasa wagi biro wuotho, wami ng'ato ka ng'ato thuolo mar wuotho. Dr. Omolo bende nokone jatend piny William Ruto ni kod jo bodaboda e chunye kalure kod tich magitimo e dhiro chumi mar piny Kenya. Bende ne okoni apikni mane omaki kendo dinegi tesende mag obila mopogore e kaunti ni gi ketho moko matindo idhi we thuolo kane okone tend bodaboda e kaunti ma Homa Bay mondo tudore kod komanda mar obila e kaunti ni eneno ni apikni makamago we thuolo. Maybe ulisahau kuvaa helmet ama ulisahau kuvaa reflector ama insurance iliisha na au kukua umekumbuka imeisha ukakosa kurenew. So kuna pikipiki mingi zilikuwa ziko kwa police station. Na Mheshimiwa Rais alitoa agizo na leo hii Regional Police Commander amesema zile pikipiki zote ziko kwa police station on account of petty offenses. Tukitoka hapa nyinyi kama viongozi mweleze wanachama wenu waende kwa police stations. Signal imepeana hapa na kiongozi wa polisi hapa Nyanza region, so that tuendelee na kujenga uchumi yetu ya hapa Homa Bay. Jotelo mane otino Dr. Mole romo makamano kamotingo jaod bura Mandhiwa Matino Weno gi jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo ne okone sekta mar apiko ndikoro were mathoth ma sirikal mar piny Kenya onego med sero gi lwedo. We need to have an app like Uber. You need to access digital space so that you can communicate with Kawaka, you just do on your phone. We are working with ICT ministry to do that for you. Kitambo tulikuwa hatulipwi, saa hii nataka insurance mkatie kwa ofisi yenu, si ndio? Ndio pia tu comply na sheria. Na twende driving school tupate leseni. We are a reformed sector. Bana pia ukiangalia kama miaka 5 imepita, wale bodaboda wa hizo masiku na saa hii, si tumereform? Sisi tumechange and that's what we want. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatendon bura madi Sipiri Rigathi Gachagua ogololerne ni gigeno gidoho kendo biro yoro kochakre kiny e winjo bura mar thiche hok ya pisi. Kano we kanisa ma Embassy Church County Mombasa, Gachagua wacho ni okang' mar thiche oko ne mibadhi okwako kendo no tim e tok chik mondo mi okuod go wiye. Tend Wiper Kalonzo Musyoka bende olando ni obiro bedo gi Gachagua kanyakla e winjo burano. Bura ma ochane doho ma Milimani kweth maketo sirikal tesri podoramo matero dala jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Kesho tuko kwa mahakama. Ndugu yetu huyu Second Deputy President of the Republic of Kenya aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa. It was political mobilization. I'm sure kotini kwanza kesho mtaona vile walikiuka katiba ya Kenya. And we are sure ya kwamba though our parliament was captured, tuna matumaini makubwa kwa mahakama yetu. I tried to get involved to find out why the constitution was being violated in that illegal procedure of impeaching him. But nobody could listen. We have faith in our judicial system that it should be able to give justice to Rigathi Gachagua, his supporters, and the people of Kenya. I have therefore convinced my children to allow me to be present in court, and I have requested them to come if they can. Dakika en prario kod hadek nyakorom gajwang chenro en hoimore hero kamana hinya kuom medo kete Ramogi TV Lin nyar Osiri Nyatike
wachoni entiere sori karungu emaginene wechegi heyo makare mano nyaro siri matanda. Neno bende George Henry Kantio Kwala Jona Weru Uma wachokano ni Babu Owino gi Sifuna gidwaro Uma Bay bende gidhe gilemgi Ozum Kapita wachoni entiere kodwa heyo makare ahinya enti Migori County Lwanda Konyango Center omoro kod nyiluo kod yawuot luo matingo nying Kenya malo mogik wachono kwa joluo mondo obedi achiel. Pastor Juma Rundu wachoni weaweya ja siasa mora oko siasa ne kik jomoko roch romb jomoko. Shemo Thobila wachokachani odwa paro ne jolinda mwananchi idhele Raila Odinga neni kod ji mathoth moloyo to bedo e tend ker nyocha okonyalore telo kaw gi ji mathoth mayore rombe. Tim Sifuna onge agenda wach gi maduong' en golo kerekom kero setiyo moloyo kerte mosebede pacho kae projects makaluo e matheko kae nyaka koro watang' kako nagi kik wawe sirikal doge wigot mano pach ubila yaeno kanyo ote kanyo mar wachoni omor kod Ramogi TV West entiere Westward Homa Bay County wacho kanyo ni ODM party wachoni en mar baba to chal ka gimo pogo joluo. Eno engineer Fred Obura mami kindani Mombasa wachono omora ahinya garita maber mano bede county ma Kisumu e kinde mane romo malenda mwananchi dhi mbele. Eno Jack Jawarianda wacho kanyo ni weche gichopo ne heyo maber ahinya makmana pogruok mar ODM kelo pek kaluo Linda Ground Linda wananchi gigi wachoni otaro joluo siasa ne wito wachuth kelo Jakiranda dwaro mondo winjruok obede kind joluo mondo mi giwuo gi duol achiel. Bende aneno kanyo ote mar Vitalis Ochieng wuod Game Karariu wachoni entiere kodwa winjo loweche gi makar jotelo wach pach gi ma ok gigwandore gi jomoko wachoni sirikal wachoni moko kelo nyaka guns mondo mi oketha rombe mag moko kuom josiasa wachoni oganda timatima siasa maber maonge kod lawruok e kind oganda lawruok mowachoni osebedo ka pogo joluo kata ne roma kawuono more kabisa nikech ne onge kotulo mora nyakwara Mgajwang mano bende en pache. Eno kanyo Faith Mzomo Mwalimu wachoni en sawi wachoni congratulations ne jalno mano ringo kendo tingo nying Kenya male yo makare ahinya wachoni en puoch gi pa kwa yo matin chenro eno imore nyakwara Mgajwang kikidhi mabor. Piny igero kod mbaka to kaka ndalo medo sudo mbaka medo bedo mamit kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani mbaka dhi bedo mathoth chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o jopiny emonego omi jotendwa gi direction tok saa 4 Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich waloro Juma kod rowere Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Biro machiegni e Ramogi TV. Chirni dwaro suru. Nonsense. Jotend county bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Maua ma plastic atero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro midwaro. Peso bondo en pi wang' jolupo inam kae. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo, achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemu mar okombe kose mar glasi.
mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwaro Mgajwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Obila mag okwach kich mawuok Kilimani timo nonro ewi tho mar nyako moro manyinge Consolata Githinji majagni 22 manotimore ot moro ma Kais Garden Apartments Kileleshwa. Ramogi TV ochopo tipo mag wang' dede manyiso dakika mogik ma Consolata e kinde ma chich achiel Tony Odhiambo Lwale ma en jahigni 33 to osemaki. Ojwang' Barcelona nigi ler. Kod dakika 11 okinyi, jarit ma Otieno nenore machiegni kod osuyo mar ngas kata lift. Tok dakika 6, kar saa 10 kod dakika 17 okinyi, Consolata kod Tony Odhiambo donjo. Nenore kochopo ir jaritni, kata kamano jaritni sudo mabor kode. Kar saa 10 kod dakika 18 okinyi, jaritni konyogi yawo dhot, bang'e gidonjo e ot ma namba C601. Saa 10 kod dakika 32 okinyi, kifunde nenore e dhot manyiso ni chal ka gima tulo ne nitiere kanyo. Tok dakika 2, saa 10 kod dakika 34 mokinyi, jarit donjo e odni. Kar saa 10 gi dakika 43 okinyi, jarit wuok oko, obet kuom dakika 2 to owuok. Oduogo kendo tok dakika matin, kar saa 10 gi dakika 46 okinyi. Mai e sama Consolata nenore ka ngima mogik. Tok seche 2, saa 12 kod dakika 9 mokinyi, obila mag okwach kich chopo, goyo picha kama ne wach ni otimore, ka Tony Odhiambo imako. Kwenda huko, amesimama hivi kwa window. The bedroom window. Something that I didn't even know. It didn't even strike my mind. Yeah? So by the time naenda hivi, amesimama hapo hivyo. I could not save the situation. Nikakimbia hivi. Cha! Akaanguka. Obila korka korgi, kawo wach ni kaka deruok, mak mana ni chenro, mar wach ni kaka ne otimore pod weyo penjo mang'eny. Nonro mawatimo, yango ni od koyugi mar Airbnb ni, osiep Tony emane chulo, ma ok Tony Odhiambo. E kind saa 11 gi dakika 56 odhiambo, kod okinyi ma saa 9 dakika 57, ji 4 ne odonje odni C601. Penjo en ni, gin ng'a? To tudruok mane ma gin go kod wachni? We have had a kind of incident before. The body was left in our premise for I think until 1 p.m. I think until 12 noon. Some of the residents are still traumatized by what they saw. The kids were traumatized. We had to take them to counseling. So I think it's high time the government come up with regulations and measures, strict measures, to essentially get to understand how we'll going forward be able to manage Airbnb. Familia mar Consolata nigi chuny lit kapok ging'eyo gimane okelo tho mar Consolata kowuok e orofa mar 6. Dibed ni enderuok kaka obila wacho, koso nitiere wach mopondo. Kile ambacho ningependa tu kuhimiza wenye nyumba na wale ambao wanaweka kama Airbnb, they should follow the rules. Kama mtu kama client wako amekuja, wacha afuate zile rules zenye zimewekwa hapa, kwa sababu unapata kama hii yenye imefanyika saa hizi, mwenye alifanya hiyo si mwenye alikuwa ameandikisha. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV, Nairobi. Lit kod kuyo kwa kojodak ma Kinamba gweng' ma Laikipia North bang' Karawera ma jahigni 14 nogo bunde mowito ngimane gi osiepne ma jahigni 15 ma en jirandgi. Lucy Awuor negiler. Ita Edum ma jahigni 14 ma jagrido chiko e skul primary ma Ol Mysore na ochwode gi magina gi wojal matimo pedha ne le mag bungu. Kaluri gi jaduong' gweng' ma kono Amuria Lorere. Edung na ochwade gi magina kod osiepne kinde mane gidhidwar kendo ne gilawo ndiek mar otoyo. Huyu mzungu muuaji ama mtoto wa mzungu muuaji aliambia huyu muadhiriwa, amka twende, ndio huyo mnyama tunataka. Tangulia. Huyu kijana kutangulia hatua 2-3,
akamshoot kwa nyuma kabla hajafika mbali. Jotelo magweng'no kaotel lengi ko jatend migao mar somo makono Josinta Kure kod MCA Sami Lokopien ywak ne jotend arita e gweng'no magiwacho ni ok dwa kawo okang' ne nyathino. Kwa hivyo ninaomba sana tuweze kupata haki, na mimi ninaomba president wa hii nchi atume director Lowoi mpaka kwa hii kijiji akuja ajione kwa macho. Niko na uchungu kubwa sana kwa sababu leo tumesunga tukipeana basari ili hali wale watoto tunawapatia basari tushampoteza mmoja. Jodak makono koro dwaro mondo idungo yudra tiche kendo joma ne omiyo rawera no thuolo mar tiyo gi magin otuwe kendo yawnegi bura ka gisingo ni skunde magweng'no ok bi yaw nyaka migi lere wi rawera mane onego wadgi. Kama serikali iwezi chukua hatua, ishukue at least huyo mtoto wa mzungu, tuone justice inatendeka. Huyo mtoto akiweza kushikwa ama mzazi yake, tutaona kuna haki inatendeka hapo. Ringre raweran koro kan kar kano ringre marumuruti kaler mar kama janek nitie to pok ong'ere. Lucia Wor, Ramogi TV. Kweth moyengore koro ka sirikal kotene kod speaker marod bura mamalo Moses Wetangula owuok tung' mosuo gi kweth maketo sirikal tesre magiwacho ni wuondo jopiny. Kane giwuok kaunti ma Vihiga, josiasa go nyiso jo Kenya mondo kik chikit gine miriambo ma ifuong gi kwethno magiwacho ni onge gi agenda. Sisi tunaambia rais wetu kelele ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Yeye angalie na aendelee kufanyia Wakenya kazi, akijua sisi zote tuko nyuma yake na tunafanya kazi na yeye. Lazima Kenya iwe na uwezo wa kuchagua wale wanaunganisha nchi na wale wanagawanya nchi. You cannot be an alternative government if you have no agenda. You have no policy propositions to the people of Kenya on how to move Kenya forward. You are just what you are, a confused lot of disunited leaders. Hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa. Sponsor wao ni mmoja. Msifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Sponsor wao ni ule ambaye hajawahi kukubali ati William Ruto alimshinda kwa uchaguzi. Wetangula amekaribia hapo State House. Nyinyi muanze karata ingine inaitwa Ososi Potea. Mtapenda hiyo? Tunasema utawala ikimalizika ya Mheshimiwa William Ruto, tunataka jamii ya Muluya keti kwa kiti ya rais katika nchi yetu ya Kenya. Joale chiro marasuna marindi hebwa Migori mane pio loketho mwandugi kendo rocho chenro mago handgi hoido jol kod omenda maromo milion 5.7 ka owuok kuom choko mar omenda kata rambe manolosi kod jaod bura ma Migori Fatma Mohamed. Omenda ne manochoke kinde rambe manobagi chiro masuna marindi kendo nochope kod jotend siasa mopogore opogore igeno ne dhi konyo jo ohala mane ohandgi odok piny kata opodho bang' pioula ne pong'o chiro e kinde mar dwe achiel mokalo. Fatma Mohamed, gavana ma Migori Ochila Yako kod jotelo mamoko nosingo dhi nyime mar siro jo ohala matindo. Chilo bende nosingo ni gedo mar chiro manyasa ne masuna marindi otieki mapiyo. Mwasemiyo to nitie grupe ma pod wadhi miyo. Labs motorcycle 1,100 Mwagusi Siaga self-help group. Abiro na yudo ka joge wa odiwe chiro ka nikech koth ne gogi oko kocha. Ana wuon na ndiko ne president mar Kenya ni mae chichwa maduong' Migori County ni mondo chiro ni oger mondo tieki ma president ma Kenya nomiya audience ma wuoyo kode magiko ne ka korona telo ne wajumbe gi jotelo ma Migori ka na dhi anene no singo ni chiro ni dhi tieki kendo pesa mitieko go chiro ni nitiere gima ne otamore mane podonge en mana niya tenda ema podorumo. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli okwayo sirikal mondo medo sara mar jotich mapachoka kowuok atamalo 16 nyaka 23. Olero magi kaluwore gi medruok gi pek mar ngima ka bende onyiso sirikal mondo ber lwasi mar jotich e Kenya mangima. Olose nyasi mar goyo erokamano mano otim kawuono e kanisa mar St. Stephen's Cathedral motelo ne nyasi mar Labor Day ma idhi tim e kaunti ma Vihiga. Juzi nikienda kualika president aja address sisi siku ya tarehe 1 na aongeze wafanyikazi mshahara, tumeuliza 23% na ataongeza
na ataongeza. He has no escape route. Having people who are known as laboring poor, watu wanafanya kazi na mifuko yao haiwezi kufika pale ambapo iko. Hiyo tumesema hiyo na tumeandika a very good document and we hope and trust that will be made. Nyakораmogi moko nitiere masamoro nyalo kalonie nyasi kata doko ne gimit kendo nyalo minyiero. Masako it kawuono Walter Nyambago chokonwa kendo ketogi kanyakla yo machal kod ma. Wadagi. Oburu. Simamisha hii gari. Utengeneze ODM. Ati sambwe mapangare. Youth leader Yesu Loya ni kod wach. Nikawambia tena Oburu. Tengeneza chama ya Raila Amolo Odinga. Ati sasa weka. Mbaya. Niweke nini? Mawe. Niweke nini? Mawe. Ululo, to mano wach mane? Sahi! Wanasumbua wakina Orengo, wakina Babu Owino na simu. Dr. Oburu, Orengo e party leader sani, be yango wachno. I don't care. You don't care nade. To party yourself. Whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds. Party marango. You can be a party leader of the trees. You can be party leader of the birds. Tokoro iko nango. Of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh. Aya. Wanga wachni bagou. Nango. Lakini jachien owuok kuom ng'at moro ka. Koro wuothe redio. Ni ene party leader. Tibedo party leader na to koyieri. Uda yako makpap. Sabato tutapumzika milele yote hata mbingu. Emita ineno governor. Vidala kosoko de. Donge koro papo wenenga. Sani koro ng'ama tinde lando projects mag Ruto molo jite en governor Ochila yako. Oyundi kosoko oyundi. Oyundi kosoko oyundi. Ni ng'ama dwaro to bi. Ni to ng'ama oringo to bi. Hey. Urienje chuoye kama chon. Chunge pit kang'iyo nam kabit aneni mwalo yo sindo mwalo. Era diri nyathi jombita to nyisa mama na time mane kadhiango tamana nyuomire. Yo kinyayo agikanga moiki to karingi matoti mogen. Tukosa manyiti pondo imbo kadimo thuri gi jomoiki. Dhi nyime jadolo. Tukoso kaya gombo nonego karato anadonga menyo jehim. Uketa na manyo hiye chirni mayo kadem tiyonge nyako pore anem. Ogwande ler makelo wach kotelo nyima samwa wawuotho. Tumuto ngolo mora modi nyiwodha ponga na ilamoko. Thumo donjo na ikoma nyola ni simba ineme ketho era muyeyim. Jadolo ng'eyo wende moko kora. Ng'ama tinom no wer jowa. Wadagi. Ago emasako it kod Walter Nyambaga. Haya, wami ler bende kutende kod Walter. Weche go mag IBC inyalo pano dong ndarario kende Nyakwarom Gajwang to itieko ndiko mar jogo ma jogo ombulu. Odwa minondro kaka osebedo ni to oganda osegikanye. Duol matayo yiere pacho ka IBC
Oyango report gi matari paro kod ang'wen mar ang'wen ganario prario kod auchiel ni kwan jiduto makro sendikore kaka jogo ombulu pacho kae tielo mane oyaw kendo iloro jwa manyien tarik paro kod aboro ni romo. Giyango kanyo nyakorom Gajwang e county Manyanza kada counties Manyanza chalnade wamiler county Siaya jogo ma osendikore gin ji maromo 33,295 county ma Homa Bay gin 39,770 county ma Kisii 50,551 ka county ma Kisumu jogo ma osendikore nyaka ne chak chenro makama gin 37,090. Migori County ji 37,004 osendikore kaka jogo ombulu nyaka ne chak chenro ni ka county ma Nyamira ni kod ji 17,575 ma osendikore nyaka ne chak chenro ni nyakorom Gajwang mar ndiko jogo ombulu. Ntiere jogo bende osedar ka porone gigoyo ombulu kumoro to gidar gidhi kumachielo. Counties Manyanza mwadwa ng'eyo Siaya County nigi ji 1,287 ma osedaro ombuchgi. Ntiere county ma Homa Bay kama ji 1,300 ema osedaro ombuchgi nyakorom Gajwang. County ya Migori ji 1,732 osedaro ombulu margi. Kisii County opogore gi mantiere kanyono. Kisii County Director kinyalo duoko wachien kama ne wantiere cha mondo nyakorom Gajwang ne malongo. County ma Kisii gin ji 8,860 ma ose daro ombuchgi. County ma Nyamira ji 3,691 osedaro ombuchgi kaito county ya Migori ji 1,732 ema osedaro ombuchgi koya kumane gigoyo ombulu kadhi kama chielo. Wang'iyo jogo moloko nonro magi. Ntie samoro ng'ato noloko pande umedo nying kata ntie lokruoge mobedo kotende kod nonro magi mago midwaro sitime igoyo ombulu. Counties Manyanza kende mwakete wang'wa kama Siaya nigi ji 22 manoloko nonro magi. Homa Bay County wan gi ji 87 manoloko nonro magi. Kato Kisii County ji 114 noloko nonro magi. Kisumu ji 30 noloko nonro margi. Migori County ji 36 kato Nyamira County ji 23 koloko nonro magi. Anyato mago nonro ma jadwar sechego mabende higoyo ombulu nyakorom Gajwang. Nitiere ndikruok kaka osebedo. County ma Nairobi ji mondikore manyien gin 209,965. Ji ma odaro kargi mar gombulu gin 29,223. Ntie jogo ma bende oloko nonro magi e county ma Nairobi magin 525 nyakorom Gajwang. Mano kanyo e chal mar nonro ma IEBC osechiwo. Parne mano en hare nyaka tarik 24 dweni ka bende kore nyalo paro kaka na nyisi mokwongo ni odong' ndalo 2 kende ma en chenro miloro tarik 28. Omiyo pononi poki ndikori poki loko nonro magi pononi idari ya kumane dake chon inyalo dwaro loko nonro magi kata ombuchi inyalo dhi nyakorom Gajwang e apise mag IEBC mondo mi tim kamano e thuolo ma ndalo 2 ma udong'. Wantiere gi weche mag tuke tekidhi mabor. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako. Tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo kuna majira yake. Dial *811 382# to get Majira. Katho chopo, ich lach en gima duong' ahinya.
Oting'o gik moko duto kendo we girembe owuon maonge gimoro. Kata be weche gi litna. Onge saman gi kwedier dalani, onge saman mor kata chiemo ka chiemo. Kata kamano otieno moro, gik mane otimore ngima ng'ato ne ok en gima lich. Kama nyalo nyawene momo puodho nikech kore en migogo, ok nyal mo puodho kich kwaro donge mano wene momo puodho. Masira moro, ngimane ne ni kamarach, to jogo mane ondhoge bedo joma biro rese. Lona miu mateme urutime gimoro. Ka wang'iyo tho, ofwenyo gima duong'. Sigand ich lach, ng'uono kod warruok. No wang'o iya, keni en tom no donje chunya seriously. Emanyisi niya, gima dhi lokre to onge, mana kitero mos. Ndach migogo, ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Mag tuke club mar Gor Mahia othalo FC Leopards gola achiel kuom nono e tuk adhula lig maduong' e pacho kae. Tugo mano bagi alap manyayo. Loch mar Kogalo tero gi nyaka points 61 ewi mesa mar ligno. Ka koro Kogalo omedo yawo fuok e kindgi kod Leopards manie thuolo mar 2 gi points 55. Kama chielo Nyakoram Gajwang' riwruok kama tuke mag adhula e piny mangima FIFA ogolo pachgi e ywaruok madhi nyime e kind jokanyo mag riwruok matayo tuke adhula pacho ka. FKF kod jatend riwruogno Hussein Mohamed aginyiso jokanyo go ni mondo mi ochiw ranyisi makare masiro paro manyocha jokanyo go golo mar chunge tich jakomb riwruogno. Kaluwore kod oboke manoorne jokanyo mag FKF kowuok FIFA, riwruok mar FIFA wacho ni gi ng'iyo machiegni kod riwruok matayo tuke mag adhula e Africa CAF neno ni giluwo matut weche makelo ywaruok e riwruok mar FKF kendo gimeno ne gidhi temo yudo adieri mar wach kaka en ma dhi konyo FIFA ng'eyo ka bende jokanyo mag FKF noluwo chik e luongo bura manotol ne paro mane ging'ado mar wito ko jakom FKF Hussein Mohamed. Jang'wech Cheruiyot Koech e jaloch ng'we kinda ma Eldoret ma higani korka jomachuo ka jang'wech mawuok e piny mar Uganda Doreen Chesang to yudo loch korka wakini. Koech notieko kendo yudo loch makamano bang' ringo kuom seche 2 dakika 12 kod nyiri 53 kiluwe kod jang'wech Kiprotich Lang'at ka jang'wech Hosea Kiplimo notieko thuolo mar 3. Korka wakini Doreen Chesang ne olu kod jang'wech Margaret Muriuki sama Jerono Jacqueline ne otieko thuolo mar 3. Na alipelekwa na Kenatco, magari ya Kenatco athletes. Vile Moses amesema, please. Amos, move to the other side. Amos, maybe. Nashukuru kwa sababu ningekuwa na race lakini nilikuwa na injury for last time. So ndio nimerudi. Yeah, so I'm back to run. Yeah, I thank God because I have won. I didn't expect to win, but I thank God because I have won. The course was very nice because where I trained it was just hilly, but now reaching here it was just flood. So I thank God because I have won.